Jaod bura ma Karachuonyo Adepo Okuome okwedo duoko mag yiero mar ODM ma Karachuonyo mayande notim ka otwak kod Ramogi TV. Adepo yango ni kweth moro nyocha ne omonjo kar timo yiero makamano, gino manomiyo jaland duoko mag yiero ringo kendo weyo yiero kapok ochakore. Ewi mano okwayo tend duond bura mar ODM mondo ng'ad oko yiero mag kata duoko mag yiero ma Karachuonyo kendo omi jokanyo mag ODM thuolo machielo mar yiero jotendgi e yo maratiro. Oko timore kwayo na kuom party en ni ng'ad yiero ma iwacho no timore result manoa no headquarters ni ng'ade oko to kao kamano to jopiny onyisi members onyisi mondo obed piny owinjire kuom jogo manyalo telo negi ma ok ni gino headquarters wan wakia kata kuma gigo ae to gendo gima da wacho en ni jo civil servants ok oyienegi bedo e siasa. Homabay exception. Omiyo civil servants mane nyingigi oa headquarters bakia kama notero nyingigi headquarters gin to be ok owinjo wawuo. Alwacho ni mano ne makosa ero ne gisetimo makosa gi ai kabisa e wach siasa nikech chik ok oyienegi bedo e gige